county commissioners to kata gi county commissioners. Kane gini ochakore pes jodongo ni ndalo moko kane pod atiyo standard ne wandiko sigana moro mane dhano nodhi oyawo account mana kaka Fred ne wacho no gi kipande mag jogo manosenindo manoternegi kokoro duoki emane gidhi giyawo good accounts ma pesa no chame lo jodongo pesa turi wach malita ahinya. To gitime kamano to bende nitiere moko ma bende nondiko nyithindgi kaka jodongo. Moko bende nodhi ondiko wedegi, moko bende ondiko jodongo moko, to koro kamikete ni beneficiary account mindike namba miore pesa. To gidhi gitimo ang'owa gindiko nembni gi. Koro pesa ni biro jaduong' koni anondi kato pesa sirikal okayudi to king'iyo records mag sirikal to ni pesa no orne. Pesa ni jodong gweng, assistant chiefs to gi chief emane timo ang'owa emane kawo. Emomiyo gin bende nyaka gibedie jomobidhore. Nikech ka gibedo jomobidhore to pesa ni biro to biro tiyo tich ma sirikal dwa ni pesa ni oti. Ok bibedie kamoro ni koro ni pesa orumo nikech sirikal ondik ji mang'eny ma sirikal ok nyal timo ang'owa, ok nyal oro pesa ni e sa. Emomiyo wan gi kwayo makende. Ni kata bede ni wach ni dwa ndiki ji 500,000 e period manyo yawne. Jodong gweng'wa okungo wuoga gi list nikech mano gweng'i ing'eyo jogo. Ing'e jogo ma higi osechopo 70. Ing'e jogo mandak gi nyithi kiye. Ing'e mier. Ma nitie jok modak gi ng'ol ma ok nyal timo gimoro amora. Yie ikonyie jogo monondikore. To ma bende puonj VOJ. Nya winjo mbaka moro nitiere jodongo moko mane ndalo mane pod gi tich. To ne gidagi ti. Koro ne giduoko higa gi piny. Koro gibende gidhi ndikore tiwacho ni an nonyuola higa maka. To nikech kipande ni loko miduoko hiki piny nikech gimoro achiel kata mar ariyo mane idwa timo ndalo no. Koro yudo ka pesa ni bai to into okinyal to hiki bende oseromo 70 gi wiye. To nikech kipande ni duoko chiny kata gi higni 5 tido ka koro pesa ni bai. En ok en gima ber ni koro sani ijaduong' hiki oseng'udhi mang'eny to ok inyal yudo kony nikech karafu mane timo ndalo ka. Ododo ko ike chien. Nikech ng'eny jomoko ojanja go kora mang'eny go. Ni podi ni wadoki chien. Samoro moko notimo kigin, moko bende awinjo ni sikunde mane timo neji. Ni kaka ni podi tin hiki pogora kama podo kiyudi kipande. Koro yudo ka kumikawe kipande hiki duoko kata piny gi higni 6. Koro sani iseromo higni 70 na gidire to nikech kipande ni ondiko ni hiki pod 65. Koro weyi oko to kata in ng'ama kwa neni to akoni jaduong' ni to de gini otimo ang'owa. Gini de ber kode. Erokamano. Victor, kimia dakika chiela kama jei teneno. Aparo ni nyaka ben